Luta penji gimoro. Penja. Ang'o momiyo tinde buona chapat dwa bedo mofuo kamano? Buona chapat. Ni chapat dona dhi nyaka 10. Chapat mani kiongozi. Samoro ni en 5, samoro ni en 15, samoro supermarket ni en 20. Gima ne ber mali. Joma loso mok ngane masani gore noma. Ya nitia wala mo. Kata miti chapat sani odog chien mo. Reduce kabisa bwana chapat. Ipimi ni chapat mani chamu kata mani 2005. Aya bwana machane made. Bwana pan kende mene kuongone road show. To pan odonjo gokinyi sende magokinyi. To sani pan ji niko te bwana. Ne makota. To ne nyalo dhi kwa pan ma. Muka mdala mi dhi kwa pan gugi geri. Gugi geri. Kuri pena angoma timo kuo. Kingi oni tiro ni. Ela mama muora. Ora mo pudi pibe njigi chien poko ya unige. Ora pan to jito wuok mana oko. Meuru pan. Ngisi mama ukinyi kedo ko pan no to kel nagi mona chapata madho go chai. Chapat. To chapat ne mit makata kidwa miyo ng'ato jowadu. Chapat masani mi uso tiendaragi. Ani gima no morago ni koro kata mana kifwenyo ni ang ni oketo ganda mama uyiero ganda. Midhi chamgo chapat no gotieno. Bwana wiyo konge kana class no. Ok dibedi. Ka wicho ni mani jikon kamichwako ganda.